Oyaore nyakora moga juang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 10 dwe no mar abich higa mar 2021 marwake chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek: Daily Nation, The Standard kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en Open Defiance. Open Defiance eni pogruok mar paro ma sani koro neno e kind ogai mar ODM Raila Odinga, Senator Masia James Agri Bob Orengo, jaod bura mar Rarieda Laktar Otiende Amollo kaachiel kod gavana ma Kakamega Wycliffe Ambassa Oparanya. Pogruok mar paro e kind ogai mar ODM Raila Odinga ma sani koro neno ayanga e kind Senator Masia James Agri Bob Orengo, Laktar Otiende Amollo kaachiel kod gavana ma Kakamega kendo jalup jatend duond bura mar ODM Wycliffe Oparanya e wi paro mar chuogo ute chung od bura manyien maromo 70 e pacho kae e bill mar BBI. Odiochieng' manyoro Wycliffe Ambassa Oparanya ne otimo romo mar seche 2 kod Senator Masia James Agri Bob Orengo kaachiel kod Laktar Otiende Amollo e wi gino ma jolony mag siasa wacho ni seche moko en balo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Odiochieng' manyoro Orengo kaachiel kod Laktar Otiende Amollo ne odhi limo Wycliffe Ambassa Oparanya e gwenge ma Kakamega kendo ne gilemo e od lamo moro e gwenge ma Kakamega, bang'e to ne gidhi timo romo mar seche 2. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Open Defiance, pogruok mar paro ma sani koro neno ayanga e kind ogai mar ODM Raila Odinga, Senator Masia James Agri Bob Orengo, Laktar Otiende Amollo mano jaod bura mar Rarieda kaachiel kod gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya e wi paro mar chuogo ute chung od bura manyien maromo 70 e wi bill mar BBI. Ka odiochieng' manyoro Orengo kaachiel kod Otiende Amollo ne otimo romo kod Wycliffe Ambassa Oparanya e gwenge ma Kakamega kuom thuolo maromo seche 2. Itoboke mar adek lose wi miyo Mikae Roslyn Orwa ma osebedo ka konyo nyithindo ma ochando e gwenge mag Siaya. Roslyn Orwa ma jahigni 46 en jatelo mar Rona Foundation mayudore e gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya, mosebedo ka konyo nyithindo ma makie kaachiel kod nyithindo ma ochando. Itoboke mar 4 en ni pogruok mar paro kaachiel kod balo e kind Senator Masia James Agri Bob Orengo, jaod bura mar Rarieda Laktar Otiende Amollo kaachiel kod gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya ma sani koro iwacho ni chal kama dhi balo kod ogai mar ODM Raila Odinga e wi bill mar BBI to motelo sana e wach mar chuogo ute chung od bura manyien ma Orengo kod Otiende Amollo kwedo mokalo ni en ataro kod pend chike ma pacho kae. Odiochieng' manyoro Senator Masia James Agri Bob Orengo kaachiel kod jaod bura mar Rarieda Dr. Otiende Amollo ne olemo e od lamo mar St. Benedict Mkoe Catholic Church e gwenge mag Butere County ma Kakamega kaachiel gi gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya. Bang'e ne gitimo romo mar seche 2 kendo ma jolony mag siasa wacho ni seche moko en balo ma Orengo, Otiende Amollo kaachiel kod Oparanya chano balo gi ogai mar ODM Raila Odinga. Itoboke mar 5 wenge duto odiochieng' makiny dhi ng'iyo od bura mar Senate e kinde ma jood bura mar Senate kata Senators dhi goyo ombulu e wi bill mar BBI. Odiochieng' makiny wenge duto dhi ng'iyo jood bura motenore kod jalup ker William Ruto manie od bura mar Senate e kinde ma Senators dhi goyo ombulu e wi bill mar BBI odiochieng' makiny. Koro wenge duto dhi ng'iyo Senators motenore kod jalup ker William Ruto e kinde ma Senators dhi goyo ombulu e wi bill mar BBI odiochieng' makiny. Itoboke mar 6 duond od bura mar Jubilee dhi timo romo e wi chenro mar thicho oko Senators 5 mogwel kuom dhi ataro kod chike mag duond od bura no. National Management Committee mar Jubilee dhi timo romo kendo twak e wi chenro mar thicho oko Senators 5 mogwel motenore kod jalup ker William Ruto. Ma en ler mane ogol kod jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju. Itoboke mar
ochiko loso e anyuola moro masani koro nigi kuyo kod lit mokalo bang' ka achiel kuomgi mosebedo ka olal iwacho ni ne oik kod od thieth ma Kenyatta National Hospital. Iwacho ni achiel kuom anyuola gi mosebedo kolal ne oik kod od thieth mar Kenyatta National Hospital. En gino ma ne oweji kod paro mathoth. Oboke mar 14, 15 nyaka 16 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche mowuok e pinje ma oko kaachiel kod tok oboke mar Daily Nation. En duoko mar penj maduong' mar jo klas 12 KCSE diwuok ayanga odiochieng' ma kawuono. Penj kata duoko mar penj maduong' mar jo klas 12 KCSE diwuok ayanga odiochieng' ma kawuono. Koro ka ne en japuonjre ma ja klas 12 mane otimo penj mare mar KCSE higani, ng'e ni duoko mar KCSE diwuok ayanga odiochieng' ma kawuono. Oboke mar 2 kod oboke mar The Standard thor mar wacho nyima oboke mar The Standard en ni why BBI is a do or die for Raila. Why BBI is a do or die for Raila. Gino momiyo bill mar BBI Raila oketo geno ne duto te e bill mar BBI. Gino ma omiyo ogai mar ODM Raila Odinga oketo geno ne duto te e wi bill mar BBI. Ma omiyo ogai mar ODM Raila Odinga osepogore kod paro kata osegolo chung' mopogore kod moko kuom jo od bura mag ODM kotelne kod Senator Masia James Agri Bob Orengo, Laktar Otiende Amolo makwedo paro mar chugo ute chung' od bura 70 e bill mar BBI. Wacho ni Raila oketo geno ne duto te e bill mar BBI dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 4 en ni nonro yango ni mine kata wakeini ma e piny Amerika ok osebedo ka nyuol kuom thuolo malach. Ne miwacho ni kwan mine mosebedo ka nyuol e piny Amerika odok piny mokalo. Oboke mar 6 nyaka oboke mar 7 loso ewi wakeini 2 ma itudo kod nek mar jaheragi. Oboke mar 8 nyaka oboke mar 9 lose gimomiyo gai mar ODM Raila Odinga oketo geno ne duto e wi bill mar BBI. Owacho ni Raila oketo pache kaachiel kod geno ne te e wi bill mar BBI. Oboke mar 10 duon od bura mar ODM dwaro ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta obi osir lwedo gai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Jatend duon od bura mar ODM Wycliffe Oparanya kaachiel kod Senator Masia James Agri Bob Orengo ne okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo obi osir Raila lwedo e yiero maduong' mar kom ker mabiro. Oboke mar 11 bende en duoko mar penj maduong' mar KCSE mano penj ma jo klas 12 bende nyalo wuok odiochieng' ma kawuono. Weche mag ohala pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro ma cartoon. Tok oboke mar Daily Nation eni the great Manchester United ne orodho Aston Villa gonde 3-1 tugo ma iye tek mane obagi pau tuke ma Villa Park kendo chwalo nyime nyasi mar sidho Manchester City ka joloch mar English Premier League ma higani. The great Manchester United ne owuok piny kendo chwado Aston Villa gonde 3-1 kendo chwalo nyime nyasi mar sidho Manchester City kaka joloch mag English Premier League. Goals mag the great Manchester United no lokod Super Edinson Cavani, El Maltado, Bruno Fernandes kaachiel kod Mason Greenwood, the next Robin van Persie. Kuom weche mag tuke e yor adimba watudre koromo saa 11 ma midhiambo kama dhi miyo weche tuke e yor adimba. Oboke mogikan kod oboke mar The Star thor mar wacho nyimo oboke mar The Star eni Uhuru and MPs to pocket 918 million shillings send off parks. Wacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod jo od bura madhi e yueyo idhi miyo omenda maromo milion 918 kaka omenda mar goyo nigi oriti e kinde ma thuolo margi ma yueyo dhi chopo
e giko higa manyien. Iwacho ni e kinde ma Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jood bura mamoko dhi e yueyo margi mar tich kata dhi e rutaya, idhi miyogi omenda maromo $918 kaka yo mar goyo negi oriti mar tich. Ito oboke mar ariyo, piny owacho kwayo oganda mondo obed akicha kaluwore kod midhusi mar COVID-19. Ito oboke mar koth ne onyidhe oboke moro ma kawuono aneno kokunjre. Ito oboke mar ang'wen nyaka ito oboke mar abich pod loso mana ewi chenro mar miyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod moko jood bura osara mar gone gi oriti e kinde ma gidhi e yueyo mar tich kochopo e giko higa manyien, omenda maromo $918 mano midhi ogonego Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod moko kuom jood bura oriti e kinde ma gidhi e ritaya kata ma gidhi e weyo tich e giko higa manyien. Ito oboke mar auchiel en ni migawo mar aguch omenda ma pacho ka National Treasury ne ogolo budget, kata kamano ok giketo omenda mar bago ombulu ewi bill mar BBI budget mane National Treasury, mano migawo mar aguch omenda ma pacho ka ne ogolo. Koro penjo en ni to ka migawo mar aguch omenda ne ok oketo omenda midhi bago kod ombulu mar paro ewi bill mar BBI ka referendum, idhi timo nang'o? Mano e thor mar wach ito oboke mar auchiel. Migawo mar aguch omenda ma pacho kae ok oketo omenda mag bago ombulu mar paro kata referendum ewi bill mar BBI e budget mane ochiwo. Tok oboke mar The Star pod gin na weche tuke, pod loso weche mag The Great Manchester United kaachiel kod Lewis Hamilton, mano jariembo marahuma mar Mercedes mane obedo jaloch e piem mag Spanish Grand Prix, mago piem mag geche. Kuom weche mag tuke e yor adimba asesingo ni warom saa 11 wang'e kinde madhi miye weche tuke e yor adimba. Koro ken jahera mag weche tuke, warom saa 11 mamidhiambo. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.